Nyakora Mugejwang dakika en 27 tok sadek marokinyi machiegni network maro e chenro mar mbako romo mar Komesa odichieng' ma kawuono igeno ni jotenda pinje mopogore opogore manitiere e kind pinje 21 manitiere e buo mabula mar timo ohala mar Komesa bro bedo ka romo e pacho kae. Romo biro bedo ka itelo ne kanyo ko jatend piny Kenya William Ruto e kinde mar romo mano mar Komesa mano chako chieng' wuok tich tarik 6 dwe ni bro bedo ka rumo ayanga. Romo makamano Nyakora Mugejwang nitiere weche mopogore opogore ma igeno ni bro bed ka ipore wach. Ka mokwongo en mano mar yango Komesa Business Declaration. Wantiere kod nono moko kuom gigo mosebedo ka timore ahinya to e kind pinje 21 manitiere boriwruok mar Komesa. Kopogore kod mano bende gibro bedo ka gipuodho mano kenge mopogore opogore mag nyayo weche mag timo ohala kokale yor mbui mano milongo kanyo kod dongere ne digital trade kod ng'iyo weche motudore kod kwe kachiel kod arita kod neno kaka inyalo ket tudruok makare kod AU kachiel kod AFCFTA. Mago duto Nyakora Mugejwang wadwa twake okinyi makawuono mar mondo mi wane ane ni to romo mar 24 mar Komesa mayande obage pacho kae ere kako nyalo konyo e tego weche mag ohala ahinya to ikinda pinje 21 manitiere kod thuolo mar timo ohala e yo makare maonge ohinga moramora. Par ni riwruok mano mar Komesa mano milongo kanyo kanyalo mana ng'isi gima Komesa ochung'ne en Common Market for Eastern and Southern Africa Komesa mano chak kanyo higa mar 1994 en higni 30 koro nyaka ne mabula mano mar riwruok mar timo ohala ne chakre pacho kae. E kinde marombe makamagi osebedo katimore osebedo kotego ohala e yo machalo nade. Par ni kinde maromo makamano bro bedo karuma yango dichieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto ema koridhi milemo mar bedo jakom manyien mano mar riwruok mag pinje manitiere buo mabula mar Komesa ka jalupne bro bedo kawuok e pinyno mano mar Zimbabwe mano motelo ne Zimbabwe bago romo maket kod mane nitiere pacho kae higa manyien. Nyakora Mugejwang twak maket kod mayo kabibedo godo kenda wendona mano Felix O Okach EBS jalonye weche timo ohala obo bedo ka utudore kodwa e studio ka e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kata kamano gie thuolo ni antiere kod Patrick Nyangweso jatatije maduong' ka National Taxpayers Association otudore kodwa achiel kachiel ka entiere pinyno mar South Africa. Oyawre Patrick Nyangweso ichio nade kendo ero kamana inya kumtudri kodwa kendo mar mondo wiwa med poro wach kotudore kod weche mag Komesa machiegni enye twak okinyi makawuono Nyangweso. Oyawra inya Joyce kaachiel kod jotelo duto mag TV wa mwahera inya Ramogi TV kod Royal Media ka mos makende kawuok e dalawa masani koro wagoye tach ka Johannesburg kendo ageno ni Kenya dhi maber. Ero kamano machiegni ahinya twak Patrick Nyangweso jatatije ero kamano ahinya machiegni twak jatatije maduong' National Taxpayers Association. Nyakora Mugejwang in benda rwaki ni machiegni twak marwa penjo moramora minyalo bedo godo kotudore kod romo mano mar jotenda pinje manitiere buo riwruok mar Komesa chwalnwa ote mari kokale namba mar 3600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan mini nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdura_. Kocha kutwak marwa yanga okinyi makawuono Nyangweso ka intiere pinyno mar South Africa. Wang'eyo ni romo mar Komesa ruma yango dichienga makawuono. Tang'eyo ni katobedo ni intiere pinyno mano mar South Africa. In kaka jal ma wanyalo wacho ni ng'iyo gigo ma otudore kod wechego mago mag timo ohala kata trade. Ang'e ni sebedo ka iluwo kaka romo mar Komesa bede pacho kae. Wanyalo wacho ni chakre wuok tich nyaka odiochieng' makawuono romo makamano osebedo nade. Jogo manitiere pacho kae nyalo bedo kod geno mane ahinya nyato odiochieng' makawuono makoro jotend pinje manitiere buo mabul mar Komesa mago pinje 21 bro bedo ka romo kawuono Nyangweso. Ero kamano Joyce gima nitiere ne Komesa Summit medhi mbele danga wach ni osetimore maber. Kendo en awe makende ne jo Kenya ne President William Ruto kawuono ni ang' nosidhi ayanga mana kaka isewacho mondo mi okaw kom mar the next 1 year mabiro kendo ma en gima duong' ahinya ne Kenya
ni neno ka romo ni nyo pog nyadidek. Odiochieng' mokwongo nyo ging'iyo nyo omi thuolo joket mwandu kata ma dho ngere luongo ni the private sectors forum. Nyo oket omi thuolo mondo ohala ema nyo yawo romo ni makende tarik 7. Kendo ni neno ka gitwak johala nyo chiwo midhiero magisebedo godo kata experience magisebedo godo e weche mag timo ohala e yor COMESA ka kuom pinje 21. Mano kane Tunisia to gi Somalia oriwore kodwa, koro wuok e 19 bedo 21. Kendo ni neno ka johala nyo temo wuoye ayanga kaluwore kod weche kata dangalung ni the theme mancha dhi mbele mar COMESA manyo wuoye kaka inyalo tieg weche mag mbui mondo mi okony oting'o ohala malo kuom pinje 21 ni. Kendo ni neno ka gitemo wacho ni oningo be ni koro jotelo mag pinje 21 oyaw badgi malach mondo yie mondo mi tim gik miluongo ni electronic certificate of origin. Tiende ni kidwaro tero mwandu achiel kuom pinjegi to en gima koro inyalo time e yor mbui kata e yor nyasani, moko chuno ni nyaka ting' ating'a mwandu ni e kidhi advertise kata iter. Kendo nyaneno ka gichako giwuoye ni to ere kaka inyalo ket competitiveness, ere kaka inyalo ket ayanga kata lwasi maber mondo mi owalo ting're malo mok ni gima Kenya ber go ka Kenya nigi products mogolo to onyalo tero mayot Zambia be kuom products mober godo onyalo kelo e piny Kenya. Nyo neno ka gichako johala ochako owuoye mang'eyo ni mago head of state sang o ratify kawuono kata no kalie. Gichako giwuoye e weche mag integration mar value chains. Tiende ni johala temo ng'iyo ni mana ka ncha waseloso ere kaka riwruok mar COMESA makoro romo mene dhi mbele ere kaka inyalo kal e mise mondo ket dwaro ni pinje koro kikaw mwandu gini giuso tiende giuso kaka igole puodho no titere e chiro. Onego be ni timo gimiluongo ni value addition ka ne johala oketo ma kendo ne giwuoye ni kotim ma omed ndhadho kuom gik ma pinje gi puro kata pinje gi loso mondo mi kodhi e chirni mamoko oko kata mane gwengewa ma COMESA ka to bedo gi nengo mamalo ma dhi kelo gima dho ngere luongo ni regional competitiveness mar member states. Ma naneno ka giwuoye kendo gikwayo ni pinje sirikal me pinje gi ong'iyane yorego. Gichak giwuoye weche mag tudruok maricho machalo kaka infrastructure mane richo gineno ni ma miyo lwasi ok bed maber. Ne gichako johala chieng' mokwongo gichako giwuoye non-tariff barriers tonde kata obadho mabede kind pinjegi mamiyo ohala ok dhi maber. Makigolo mwandu ni ka itero Uganda idwa penjo mang'eny ka ng'ama odhi kata klinik miyo koro ohala koro yudo ka johala matindo ok yud thuolo mondo mi otim ohala e yo maber. Ere kaka dang' wayaw lwasi mar ohala mondo mi obadho matindo gi ma weche mag uchumi luongo ni NTBs non-tariff barriers. Ere kaka dang' golo badhogi mondo mi pinje mag COMESA oyud thuolo kata oyud fuong'ruok otim ohala e yo maber. Ni chak neno mogik kuom romo mokwongo tarik 7 johala nyo wuoye wach ma kaka inyalo tieg weche mag SMEs johala matindo kod youth. Tiende ni mondo ere kaka de wakony youth mondo access market kata ochopie chirni mayot jok ma onge nyalo. Sirikal nyalo timo ang'o, joket mwandu nyalo timo ang'o, to gi kata development partners ere kaka de gikony rowere kaachiel kod mine to gi johala matindo mondo mi oyud thuolo makende mar chopo e chirni gi. Magi nyoro olosi. Ne odiochieng' mar 2 ka Joyce Kateri mana mapiyo. Odiochieng' mar 2
nyen koro romo mano nyoro nen romo ma koro ne mar ministers kata foreign affairs council tiende ni jotend migepe ne romo to gi joma ni riwruok mar tudruok e pinje maoko miluongo gi dho ngere ni foreign affairs council of foreign affairs. So ma to nyoro koro ging'iyo ni lwasi mondo bed maber, ere kaka jotelo motudore ne pinje maoko nyalo ng'iyo weche mag arita kod kwe e borders wa, mondo mi kwa mfano kidwa tero mwandu Southern Sudan ochalo nade, kidwa tero DRC Congo kocha Lubumbashi gini manya wacho ni chirni nitie mabeyo kabisa, nikech gima kelo chiro be en population ng'eny ji wasewacho ni COMESA ka sani wawuoye ji milion 640. Mano chiro maduong' malich. In fact, kinene gimomiyo ineno kata pinje machalo China. Sani ng'eni China king'iye to iwacho ni en gi chiro mar 1.4 billion. Ma miyo COMESA waka gi namba kaka neno ji bende chiemo maber, dhano nyuolre maber ni. Higni 10 mabiro wanyalo wuoye mana karibu milion 80 kata milion 100. Ma kelo chiro maduong'. Koro jo ten migepe gi Nyangwe sadwa ni mak na paro no gi kanyo. Adwa ni mak to wabiro yudo thuolo kata lwasi maber mar timo wala. Adwa ni mak na paro no gi kanyo Nyangwe, to bende obobedo ka wang'iyo nikech wang'iyo ni kinde mane jotelo mochung' ne tudruok kod pinje maoko kata foreign affairs ministers e kinde mane giromo chieng' tich adek mano motelo ni romo makawuono, nitiere weche mopogore opogore mane gipore wach mana kisewacho, weche mago mochung' ne weche go mag kwe kaachiel kod weche go mag arita makare kod telo makare, to bende ne winjo bed ni gitwak ahinya nyato kotudore kod gigo manowachi e higa mar 2024 e kinde mano bag romo mano mar COMESA e pinyno mar Zambia e boma ma Lusaka. Yiena mar mondo mi arwak wendo mar ariyo mano Felix O Okach, EBS, jalony e weche timo ohala kata multilateral trade expert ma osedonjo e studio marwa okinyi makawuono. Oleo matin kalore ni podi ne nitiere station machielo ka otwak mane weche market kod magi. To ang'eyo ni romo mar COMESA odiochieng' makawuono bro bedo ka Ruma Yanga mana kasenyisi ni jotenda pinje 21 moko kuomgi bro bedo e kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae ka giporo wacho odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto ema bro bedo ka rwako ayanga jotend pinje makamago. Nitiere weche mopogore opogore ma winjo bed ni gibo bedo ka gitwake mar mondo mi gine kaka ginyalo medo tego ohala ahinya nyato e buo pinje 21 manitiere riwruok mar COMESA. Parni nyaka sani koro pinje 21 manitiere bwo riwruok mar COMESA nitiere kod ji kata population mano maderoma milion kata moheo milion 6 milion 640 matine ni gin ji mathoth ahinya. Ka nyaka sani wacho ni mano en 2/3 of African continent, matinde ni thoth pinje manitiere Afrika kae nitiere bwo mabul mano mar timo ohala mar COMESA. Ang'isi na nitiere kae kod Felix O Okach EBS jalonye e weche timo ohala machiegni ahinya twak okinyi makawuono. Felix Okach, ichiew nade kendo machiegni twak? Achiew maber kendo erokamano kuom gwelo mondo achop ka kan. Achiew maber kendo erokamano kuom gwela mondo awuoch weche mag COMESA gohala international trade. Ang'eyo ni kaka multilateral trade expert matinde ni oking'i mana ohala manitiere piny Kenya kae ting'iye nyaka mago manitiere e pinje maoko. Romo mar COMESA mane chakre ayanga chieng' wuok tich nyaka sani wanyalo wacho ni okenge mage ma in korka kori king'iye kod angolo mari kaka jalonye weche mag timo ohala. Kwang'iyo romo mano bedo kanyo chieng' wuok tich wantiere kod chieng' tich ariyo odiochieng' manyoro chieng' tich adek foreign ministers no Ruma Yanga odiochieng' makawuono jotend pinje ema romo makamano hie odhi kelo ang'o ne jo Kenya? Erokamano kuom penjo no. Ng'eny bang'a biro wuoyo kaka gima multilateral trade en, lakini wadok penjo no mokwongo ber gino romo makani omiyo ji koro connect gi johala ma Kenya romo gi johala oa e pinje moko 21. Mar ariyo e romo ka nitie conferences madhi mbele
wuoyo on export mag horticulture, wuoyo on technology ohala timo ohala manyien, gik mago iwacho to ber keto regional trade mondo ji otim ohala kamoro achiel. Mage iwach kanyo. Bene Kenya dhi yudo faida nikech mokwongo johala yudo connection gi joma timo oa pinje maoko. Kaka nyoro nyawuotho kanyo, aneno ka bayo stores mag timo jopinje duto, gikelo their showcases, waneno, jiso connect jo Kenya, giuso gi Kenya, Kenya buso kuro. Mar ariyo, plenary sessions, kanyi wuoyo weche mag export, be jo wang'eny puonje weche mag export. Mogik, Kenya bo faidike gini, odo hal maduong' gini, nikech jomo aloka kubiro ka, gini ndio tendewa, gichemo chiemo wan go, tourism waboyudo ohala maduong' in terms of tourism. Mago immediate benefits. Ato nyaka sani wacho ni kani wuotho kacha, kinde mani wuotho kacha, bende nyalo wacho ni japiny ma kawaida bende ong'eyo gima ne dhi mbele pacho kae momiyo chopo kacha mondo embondo ne otiegre ane ni ento nyalo yudo ber mane kuwuok e riwruok mar timo ohala ekind pinje 21 manitiere bwo mabul mar COMESA. Felix. Erokamano kuom penjo no. Jakom ma kawaida benefit nikech oromo uyudo kaka jo Zambia uso msibe, jogine uso lewni, gik mano gi benefit e gino. Lakini tabu maduong' kuom japiny ma kawaida en registration. Ok en walk in kaka idhi KICC. Nyaka idhi register, City Hall Annex idhi register, timi badge identification mari kore kiwuotho kanyo. Ng'eny registration go kaja en ja ohala to nyalo bet piny mondo one kaka registration timore ofolo ka gino timre modhi odhi one gino. But ng'ama ok jahal makadha wacho ni onge tiende. Yeah. To winjo be ni ng'awa ja ohala be ok bede gi miluma moro no ng'iyane ni ang'o matimore gose jo ohala kende ema nyaka dhi kacha mar mondo me ging'e gima timore kanyo. Gin ng'eny gi jo ohala matimo gik mago ma import export. Ko like Export Promotion Council, KEPROBA, kaka Investment Promotion of Kenya, nitie gi invitation to ji mang'eny. Kaka ancho nan jako mar professional associations otingo all societies abe luonga mondo ane kaka timre. Although tija won an consultant e multilateral trade expert. Wacho ni dilero no ani multilateral trade expert ne tango mana mapiyo piyo ka wadhi mbele kod twak maro. Kwachako mokwongo, ohala ne gima time ka ok en ohala mapile. En ohala bikin piny moro to another one. In economics, watching comparative advantage. Ati Kenya timo ohala piny moro nikech joka nigi moro ma jo Kenya onge go. Kuom ranyisi, Kenya dwaro crude oil mafuta. Koro nyaka timo ohala gi jo Saudi Arabia nikech gin mafuta. Jo Saudi Arabia dwaro kahawa. Nyaka gibidim ko ohala kodwa nikech omegi kahawa. Koro en ohala ma gik moko cross border. So magi cross border nitie jo customs, nitie police, nitie jo KEBS, to moko SPS abo explain bang'e. Koro mago te e ohala ni. En ohala ma gimwandu wuok kadho border. Okay, can't e piny. Like rech ken kwacho wach rech, en rech bodo exported. To kai ke exporte to commit standards ma joka dwaro gibodo kuchien. Ok gibe kawo. Kenya dwati mohala gi Europe nikech Europe kacha wanyi ginyalo nyiewo machinery gi lewni oyudo kuomgi. To wabe kora kon wagolo kahawa, horticulture watero nigi. America the same. Aitie pinye gi duto nting'o tarif mag geng'o ka kelo mwandu e piny mara nyaka usuru machalama. Kuom ranyisi Donald Trump nyocha wacho ni pinje ji matero gik moko to US nyaka bed tarif 10% or more. Koro ka apparel wuok na gene EPZA ka lewni ka gidhi US koro ka chope border nyaka kedi usuru ma 10% more. Koro gibedo ma expensive bech gitek. Koro ka gibech gitek ok nyalo usre kucha maber. Koro jo Kenya bok nyalo uso ng'eny ne ok kucha. Kanyo winjo. Be same thing kata grech. Ka rech wuok ka dwe loka to ka gibiro rech Kenya ka nyocha rech tho yo marach, maintenance rach, packaging ok ber, ogi bing'eyo rech marwani. Koro wadong rech karwa ka ok oket employment. Koro en ohala ma dhi piny moro to piny moro. Emiluongo ni multilateral gin pinje mang'eny. Multi. Kaka mago manitiere bwo riwruok mar COMESA wang'e ni gin pinje 21. Yes. Mopogore opogore mosebedo ka timo ohala kendo jogo manitiere ohala miwacho kanyo ni export and imports nitiere thuolo mar timo ohala kod pinjego e yo mayot. Yiena mar mondo mi aduok Patrick Nyangweso jata tije National Taxpayers Association otudore kodwa ka intiere e pinyno mar South Africa. Ka duoki twak Pat Nyangweso ka intiere e pinyno mar South Africa itemo mulo kanyo wang'eyo ni chieng' odiochieng' manyoro mago foreign ministers kata
jotelo mochung' ne tudruok kod pinje maoko nobago romo margi ka koro ne ging'iyo kanyo weche mag arita, weche mag kwe kaachiel kod neno kaka telo bende obedo yo makare. To kwang'iyo pinje mago mag 21 manitiere buo mabula mano mar COMESA, wanyalo wacho ni arita kwe, wechego mago mag arita, weche mag kwe kaachiel kod weche mag telo osebedo yo machalo na, nikech wang'eyo ni piny maonge kod kwe, piny maonge kod arita, to piny maonge kod telo makare, ohala ok nyal timre yo makare. Nyangweso. Erokamano Joyce, mosna osiepna kendo my senior Felix Okaji. Okaw mos. Mano is my mentor. Mana kaka Felix ose lero maber ni weche mag multi-sectoral agencies ma koro dhi miyo weche twak mar COMESA ne dhi yawo chiro malach. To yena aduok mana kuma ne waweyo cha. Ing'eni kanyoro jotend migepe romo kane ging'iyo lwasi mar timo ohala. Onge Joyce ohala manyalo dhi maber kata Afrika kende. Sasa mineno kaka nyineno Eritrea, pinje makore yudo ka koro yuto kata timo ohala dok piny. To wan watemo jiwo ni jotend pinjegi kadang' romo officially kawuono ma jatend piny dhi kawo komni. Gimonego giketie mise kabisa en weche mar kwe, kata the conflict resolution mechanism minyalo losgo kwe e pinje wagi mondo mi ohala obede yo maber. Ni neno kaka chochni manyicho obede dweche mokalo kind Rwanda gi DRC Congo, koko kata manyatimre Tunisia, kij pinje ma kata ok en mana pinje ma COMESA gi ma nyalo miyo lwasi kata jokel mwandu koro bedo kabuok. To jotend migepe kanyo romo kona konga ayawie weche moko ariyo mabe nyogi wuoye mondo mi atud kod weche mag kwegi. Kopogore gi weche mag protocols, ng'iyo kaka declarations gik midhi timgi, ere kaka jotend pinje maromo kawuono nyalo wuoye market commitments. Nyogi temo ng'iyo kendo weche mag miluongo gi dhongere the market access and trade commitments. Ere kaka kwe osebede magiketo mise maber to chope chirnigi kata winjruok e weche mag ohala manyalo kelo mise maber ma giluongo ng'eni COMESA yande odonje gi miluongo ka Afrika sani ni tripartite trade agreement. Tiende ni jopinje mane COMESA kata riwruok mar COMESA, EAC to gi SADC. Koro king'iyo East Africa kocha South Africa makoro antiere ni to gi COMESA states gi tripartite trade agreement ni angne dhiale ayanga kawuono kuom jotend pinje kadang' koro bang'ne President Ruto host kawuono bang'ne ging'i kaka ginyalo tego iye mondo mi ohala obed maber. Koro inyalo Mozambique ming'eno ka member inyalo golo mwandu tidonjo go Tanzania tikalo tidhi godo Mozambique kwa mfano. Mano koro EAC then SADC to gi COMESA ma be dhi kelo lwasi motegno. To magi duto nyalo timore ka in gadiere ni kigolo mwandu Kenya tinyalo ringo godo ikalo go Tanzania, ichako ing'ado goyo itero nyaka Mozambique, ichako golo kanyo inyalo tero nyaka Lusaka Zambia. To magi nyaka ket nikech joket mwandu kata ma ok nyal biro keto mwandu gi kata gero industries, kata gero yore, kata gero stores manyalo kata warehouses kopo ni lwasi mar piny kata rita mar piny ok ber. Omiyo ma nyo jotend migepe nowuoyo ahinya. Machielo ne gichako ging'iyo kaka dhongere luongo ni strengthening regional value chains, mondo mi aito gi import substitution strategy. Mana kaka winjo Felix ne wuocha ere kaka alwora mar COMESA ka wanyalo keto
weche mag relying on imports tene nikoro Commerce states ka mana kaka Kenya ng'eni sani rely on imports chiegni 67%. Mondo ng'eny gik ma watiyo godo onego bed ni oko obedo bed ni wa balance go watimo value addition through a lot of innovation mondo mi waduok piny mwandu mwagolo oko nikech ma opikel balance of trade dhi bedo in our favor kata konyo ne pinje kaka Kenya to Commerce states mamoko. Koro manyo gitwake ahinya ni onego bed ni waduoko piny mwandu ma oko. Koro ka Commerce states ka kopo ni idwa golo kar golo mwandu India kopo ni Zambia ni kode to onego bed ni jo Kenya gole Zambia to ka nitie mwandu minya gol Kenya ok onego bed ni DRC Congo dhi golo Brazil mana ka chakoni cha iyudo ka giwuok dhi ng'iewo gwen Brazil kucho ka dang ring mabi nyaka DRC Congo ka ji chiem. Koro magi nyogi temo jiwo to magi duto bro bedo mana ka lwasi mar arita obedo makare pinje uyiere ni kopo ni chochni obede to ginya bede mesa to giloso weche kaka riwruok mar Commerce mok ni nyaka koro chachni kobede to en nyaka koro bunde matigodo koko miyo dhano ringo mwandu kethore magi apade twak manyoro obede mondo miyo strengthen gino ni foreign policy to foreign policies gibe makelo lwasi maber mar ohala. Aparo ni magi gik makopo ni ojiw gi joket mwandu ojiw gi jo osiepewa ma pinje maloka ochako jiw kendo gi jorit pinje kata jotend pinje wage tibro yudo ka riwruok mar Commerce ni odhi yawo thuolo malach odhi kelo weche mag timo ohala yo maber ma mwandu kata mana jopiny kata joma tindo nyalo yudo tije innovation nyalo dhi malo weche mag infrastructure nyalo dhi malo weche mag duoko piny ngarama ma iloso go mwandu kaka miluongo ni cost of production koro nyalo dok piny nikech pinje bro prioritize ging'iyo ni ang'o madang walosni. Koro kwadok e pinywa mar Kenya mana kaka ni penjo Felix rumo ni gi gik misewinjo miwuoyegi en ni koro jowala to gi jotendwa nyaka winj wechegi magi bende ging'i kaka Kenya nyalo yudo lokruok commitments ma noketi e lwedo kawuono nikech na wuoye communicate ma romo ni mag jotend pinje te presidents to gi prime ministers dhi kete lwetgi kosekete lwetgi ang'o ma ere kaka Kenya dhi yudo thuolo mondo mi higa mabiro ni kata higni mabiro go wabede lwasi maber ma jo Commerce temo keto ni ere kaka wadhi yudo thuolo mondo wabe wadongre kaka pinywa nikech king'iyo mwalo wa kanyo Joyce pinje wa king'iyo counties matin nitie kuma waluongo ni counties export competitiveness king'iyo pinje wa kata county wa koro wawach kaka mago nagi ang'o mwagolo mwatere pinje ma oko gi kata dala e gwenge ma Commerce kichako gi Kisumu ing'iyo Siaya ing'iyo Migori ing'iyo Homa Bay mano kaka dala ma Homa Bay ang'o mwatero madang wasungi ma kaka governors wako biro mono bigiro kata Commerce ka ginyalo dongo to gibedo godo gi executive gi county assembly to giwuoye ni oningo wabende wayude product achiel kata ariyo mwanyalo sungo gi lwasi makoro Commerce temo ketoni mondo mi watie wabende waket lwasi wabed maber wadiu jo wala mondo gigol mwandu gi gimed iwinjo ka weche mag value addition giwuoye automation mar biashara iwuoye japiny mani mwalo wakachacha onge pesa manyalo ng'iewo masindegi mondo tim go omed ndadhu koro gik machalo common user facilities mani neno nyocha ne the first round mar President Ruto nyocha wuoye ni gidwa loso county aggregation and industrial park magi gik makoro oningo beni jotendwa kao maino makende kete oken miel oken microphone gi weche mang'eny oningo beni wang'iyo ni Commerce isa ni Nairobi kaking giwuok gidhi kopogore gotende mininde
ere kaka ma dhi konyowa sana onagi counties mag onagi koro ningo bedi warome kata romo mineno mar investment makoro dhi mbele dala mar Siacha oningo bedi ka giketo twak mar ging'iyo gini ne Komesa nyoromo Kenya ka wabe koro wayao odho ka dala mar Siaya weche mag owala kata county investment conferences wang'o top 3 products mage ma counties wanyalo sungo ni wabe wanyalo tere chirnigi kata mana tero Rwanda ka kende kata mana Uganda kata ng'ado gothuolo ka itero kata mana Zimbabwe ka ang'o mwanyalo sungo ni watero mondo mi wabe gwenge wa odongre mana kaka mamoko kama okotimore to ibro yudo ka wan wadhi romoge wawuoyo wandiko notes piny to wadok maonge dongruok moro amora mwaketo ayie gi gima nyono President William Ruto nyowacho ni ka in e leadership to bed gi passion ing'e nikech sani Joyce king'iyo weche ma twak madhi mbele ni gigi duto king'iyo kichoko manifesto akwayi ni chieng' moro ichoke manifesto ma counties wa chaka Siaya Kisumu Homa Bay and Migori ang'wengo ing'iya ne manifesto mane ji owacho higni 3 mokalo imigi percentage ibro yudo ni counties moko po gikia kata gik mane giwacho manifesto go wat noketi e draw ogo kanyo kiful okwanyal ng'iyo ni manifesto gi yore mag chiro mag owala kata mene konyo piny e weche mag infrastructure gero chirni konyo jowala matindo mondo mi gibende gi create lwasi maber manyalo ndiko rowerewa kata manyalo ndiko mine ibro yudo kama ji osekawo moketo kando koro Komesa to nigi twak maber Komesa nigi jiwruok kendo medo lwasi otemo wuoye e yore manyalo ting'o Kenya malo mondo wa reduce weche mag golo mwandu oko kuom 67% masani mondo dog piny en gi lwasi maber mondo ting' malo intra regional trade tende timo wala kuom Kiafrika gi Africa for Africa nikech na winjo kiwuoye African Free Continental Trade Area ma bing'eni koro kelo adwani make mane Africa Continental Free Trade Area nikech ang'eyo ni kinde ma jotenda pinje mago manitiere boriruok mar Komesa e kinde ma gibro bedo ka gilose kawuono bende gibro bedo ka gitwaka niere kaka bende nyalo tega tudruok e kind AU kod African Continental Free Trade Area kalo ni mane makoro en winjruok mano mar timo hala makoro oyaw thuolo ne pinje wanyalo wacho ni mago 55 manitiere continent mano mar Africa kae kata kamano kapok abiro iri Felix akeko nyalo dhi e county ma Homa Bay Monde mar mondo mi watudre kod jafombo marwa Ali Abich ka intiere county ma Homa Bay oyawre Ali Abich chiew nade ka intiere county ma Homa Bay ang'e ni odiochieng' ma kawuono duol matayo weche magiere pacho kae IEBC dhi mbele kod chenro mano mar puodho jochung' mabiro bedo kalaro kom od bura makasipul kidi nyalo mana ng'isowa ni to odiochieng' ma kawuono gin jochung' mage IEBC puodho Abich. Erokamano mana kiwacho nendo wabiro achiel kachiel log tich mar IEBC mantiere Kosela mane log tich mar kancho bura makasepol kama dugul mar IEBC odonjo odiochieng' mar 2 kod chenro mar nono kendo kolo tese mag jogo koma olap dhogi ndongne kom od bura makasepol e yiero madundo ma IEBC bro bago tarik 27 manane dwe manyien ka odiochieng' manyoro nono ka jochung' mopogore ne ochopo e log tich mar IEBC ka mondo mine puodhgi mondo koro gichaka yanga campaigns magi ma otelo ne yiero madundo ma IEBC bago tarik 27 dwe manyien ka okinyi ma kawuono nitie jochung' ariyo ma osepuodhi e chenro ma IEBC tigo kawuono mar koro miyo gi thuolo madhi nyime kod chenro mar campaigns magi ka gero gi sero ombulu e gwenge mopogore ka chud bura ma Kasipul kandi kendo saa 2 mar okinyi IEBC ne opodho jachung' mar National Liberal Party mano Omondi Koyo masani koro mi thuolo mondo mi ochak campaign mare ka olore ka chud bura ma Kasipul kandi ne yiero ma ibago dwe manyien ka thuolo machuok mokalo chien bende waneno ka IEBC opodho Collins opodho jachung' Isaac Abok ma bende ochung' kod duond bura mar Kenya Moja Movement ma bende IEBC opodho okinyi ma kawuono mondo mi koro odhi olar kom od bura ma Kasipul e yiero ma ibago dwe manyien ma opore kod jochung' ariyo mosepuodho go eko bende wageto mondo mi jachung'
gi mochung kod otiko mochung kaka independent candidate mano Robert Riaga mabende ong'ere kod nying mar Manibior ema biro donjo kaendi mondo mi IBC onono tesene kendo opuodhe e laro kom od bura ma Kasipul ka odhi laro kom no endo ka ok ochung kod otiko maduon bura moro amora. Bang' mano bende Robert Ouko biro chopo e nyim IBC ka mondo mi nono tesene ka jachung' machielo Doyen Oluoch bende biro chopo e nyim IBC ka mondo nono tesene kinyalo puodhe mar laro kom od bura ma Kasipul. Kato jochung' ariyo mamoko ma oting'o Jeff Otieno mar Jubilee Party kaachiel kod Jesse Okelo bende biro mol achiel kachiel e log tich mar IBC ma Kosela kaendi mondo mi nono tesegi ng'i kinyalo puodhgi ne ng'we laro kom od bura ma Kasipul. Joyce en morna mar bedo chwak achiel kachiel kod achiel kuom jochung' ma bende oseyudo teko kokwalo kuom duol mar IBC mondo mi koro odhi olar ayanga kom od bura ma Kasipul e yiero ma tarik 27 dwe manyien. Ibiro chako gi nyingi ichung' kod otiko maduong' bura machalo nade, to nyiswa ni chenro mar kolo tese magi mar IBC odhi machalo nade? Nyinga Isaac Ichiabok, an jachung' yiero madundo ma Kasipul kod otiko mar Kenya Moja Movement. Akawo thuolo makende mar gone jo IBC erokamano. Gikawo thuolo mathin kabisa, mathin e dakika 15 gitimonwa clearance e yo mowinjore. Omiyo gisani anyalo wacho ni duolno nigi ikruok makende kabisa e weche mag yierogi, kendo wan gi geno ni ikruokno dhi nyime nyaka chieng' yiero rume Kasipul ka. Gin kit gik mage kata tese mage kit nonro mage midwaro kuom jachung' mondo mi puodhi kata kik puodhi ne laro kom ma Kasipul? Idwaro tese form 15, form 19, idwaro ID mari, idwaro ID mag jochung' weteni, nyaka ibed gi jochung' ariyo, nyaka ibed cleared gi Ethics and Anti-Corruption Commission, nyaka ibed gi slip moro kata pesa moro ma facilitate process ni, amang' otese mamoko mag IBC. Kwa tieko twak okiji ma kawuono, ang'e ni sani koro biro dhi nyime mar manyo ombulu e kuonde mopogore Kasipul kaendi, to waseneno ka IBC nyoro nogolo chiem ne joma osepuodhe ka koro osepuodhe kawuono matayo campaign e yor kwe, kendo luwore kod campaign schedule ma nyiso kuonde kaka biro wuotho e kuonde mopogore komanyo ombulu. En ang'o midwa keto maneno ni iluwori kod chike ma IBC omiyo jochung' mosepuodhe kod ote mane mabende in go ne jochung' weteni mosepuodhe kinde ma koro ubiro luoro gwenge mopogore Kasipul kaendi ka omanyo ombulu? Ali, lweny ma wachomoni en lweny mar paro. It is actually a competition of ideas, ok en rivalry. En uso paro kata kisera mari ne jo thuro ma Kasipul, kaeto wamiyo gi thuolo mar yiero ng'atno ma gineno ni pache ber. An owuon adhi nyakwe e campaigns maga, kendo asekwayo supporters ka tete kumoro amora ma gintie gibede gi kwe mowinjore mondo wami jachung' moro amora thuolo kumoro amora, kik wabed kumoro ni stronghold mari ng'ato ok nyal bire. Wabed gi thuolo mar embrace ji te mondo owach sera margi, kato kochopo tarik 27 ang'e ni jo Kasipul gin jok molony, jo mumbo molony kabisa. Gibiro neno ni ng'atno mani paro mare leyo manyalo tero Kasipul mbele, kendo gibiro timo kamano. An owuon awacho ni I commit myself mar nyakwe e Kasipul kaachiel kod supporters kate. Erokamano, mano ne wan atwak achiel kachiel kod achiel kuom jochung' ma koro osepuodhi kendo miteko mar chako wuotho e kar chung' bura ma Kasipul kaendi ka omanyo ombulu ne yiero mibago tarik 27 dwe manyien. Ka ok kamano wabiro dhi kawo yweyo matin e studio kanyo endo, bang' mano to wabiro dhi nyime komiyo thuolo Sharon mondo dhi nyime kod twak modhi nyime godo e Ramogi TV okinyi ma kawuono, ka wan to pod wago tache ka log tich mar IBC ma Kosela kaendi kwang'e jochung' mamoko ma bende biro chopo kaendi mondo puodhgi ne ng'we laro kom od bura ma Kasipul e yiero mibago dwe manyien. Ka kamano to wakawo yweyo machiek ka kobro miyo thuolo Joyce mondo dhi nyime kod chenro ma odhigo nyime studio Nairobi. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuomi. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Machiegni kendo nyakwara Mogejong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo kaponi kitudri kodwa gi sani watwak otudore kod romo mar Komesa odiochieng' makawuono ma en odiochieng' mogik mar romo makamano ma osebedo ka dhi mbele chakre wuok tich e kar romo mano mar KICC bore Nairobi ka jatend piny Kenya William Ruto igeno ni odiochieng' makawuono biro bedo ka telo ne jotenda pinje manitiere bwo riwruok mar Komesa mago pinje 21 e kinde makoro gibiro bedo ka giloro ayanga romo makamano kawuono kadhi mbele kod twak marwa Felix Karwa kitwak achiel kuom gigo mibo bed ka itwake jotend pinje manitiere bwo riwruok mar Komesa en gino mar adopting Komesa Business Declaration mano tiende nang'o. Ero kamano kuom penjo no. Business Declaration mison gibo declare between Komesa wabo timo hale yo makare kuro borders mekwa okwageng' kaka wageng'oga koro ka jo customs biro customs bedo itime mayot mak thayek kantie lodging documents itero technology itero a platform digital platform kantie police be guard body makare ogingwa hinya kantie health be check ni kim gato biro kasken vaccination mpox certificate odonjo makare otimo hala ging'eyo gimo kaka kantie gimo kaka radiation board be dio okel gimaricho ging'eyo kaka biro standard onego bed ni kelo gimoro from piny moro ochal nadi ken yath en yath mo bedo packed properly odik molose ng'amolose ken pi kaka mudho ni pi nyakini otie contest mage ng'aw olike ng'a quantity mare liters gik mamago koro iketo bago jite ohala te ng'eyo koro ka chope border koro kadhi yo mayot koro en keto ohala bedo business and Komesa region ka business ng'eny pinje kachako ka Kenya ng'eny kod timba ata Iringa Tanzania kabidonjo e Kenya kia DRC gold diamonds mtima ng'eny moko donjo Kenya moko be kadho kidhi Egypt dalo moko donge sukari Egypt keno kata sukari koro make sure ni border issues go obedo maber koro business ok tek kaka chon to keto business because mang'eny e border gik moko kodonjo mayot to border kenena donjo border no kende Joyce piny ka piny kikelo gimo well imported nitie gimono customs and tax tariffs kore parliament ma Kenya ka gisemeloso budget giwacho ni higani wadwaro pesa ma musuru ma wuok imports customs duty koro date moket kanyo ema imiyo jo KRA koro gi collect goods kine ka biro ka mafuta biro me tax magiketo koro to yo mayot ma koro ohala bed matek ni ji koro mane issue mano taxes aito
acho ka kwach port, acho ka kwach health, kata standards, acho ka mag dhano be kap jikadho. To ang'eyo ni wechego imulo kanyo wechego mago mag tariff. To ang'eyo ni non tariff barriers e achiel kuom gigo mosebedo ka rocho ahinya to chenro mar timo ohala e kind pinje mago mag COMESA. Mago to winjo bed ni deal godo nang'o ahinya to gi sani ma wang'e ni ma ok en romo mokwongo mar riwruok mag pinje mag COMESA osebedo godo. Erokamano kuom penjo mar tariff to godo tariff. Wa explain mondo winjo maber. Piny ka piny ka gimoko biro imports biro e pinyu to o charge mane tariff a tax at the border. Winja. Ko nyalo be 10%, 12% kata percentage mano tariff. Koro pinchu ng'ato ng'e koko kweli moro kata piny moro kaka Libya kata Madagascar biro e Kenya gin actually usuru michulo on gimama me tariff mare. Mondike tish table. Iwinja. Aintie koro moro miluongo ni non-tariff. Ok en tariff. Wanyisi mokwongo. Kuom ranyisi, gimoro a piny moro mar Britain to kelo pi e Kenya. Pi modho. Koro gini Britain gipakiga in ounces and pounds. Ounces, eh? To Kenya wacho dawe one condition mar nyaka bed in liters. Koro ma ounces ok donje Kenya. Watamre man non tariff. Ok en tariff but non tariff. Kanyo donjo ni. Moro be piny ni mtokni biro. Piny iloso mtokni mang'eny Japan, India, Japan loso mtokni, China loso, US be loso kata Europe. Koro Kenya oketo kanwan kam to kabiro e Kenya ka to nyaka bed right hand ok left hand. Mtoka biro left hand mtoka makare lakini Kenya ok do nyaka bed right hand. Mano non tariff. Kanyo winjo. Kenya medicine kikelo Kenya ka okelo kala medicine ikelo na mayath mitiyo mama Kenya dwa nyaka ket package mindikre enango to akanye to shelf life mar enango kokete ko mano okuyene donjo mano non tariff. Kanyo winjo. Kwa dhi mbele koro kata gini mano tariff mano goods moro tiene SPS achimos modonjo iluongo ni sanitary and phytosanitary standards awachimos nyiso keto rules ma ng'iyo ngima dhano ngima le to plants dhano kibire border nyaka ibed ni yellow fever smallpox vaccination covid ka gik mang'eny onyalo donjo kok mano to ok donj mano sanitary winja koracho moro be animals nyalo ben pinyu chande le usebed go rinda pest tuoche mag dhok dhogi koro ata mag dhok donj and plants koro mage were non tariff barriers. Recent one manyalo chiwo example ranyisi on non tariff is Tanzania golo oduma mang'eny kabisa. Gipidho oduma mang'eny moloyo Kenya. Iwinja nang'o nikech Tanzania imiyi lowo maduong' tipuro kaka inyalo. To Kenya wan title inaglo mari kendi ipidho moromi kendi. Koro kocho kantie shortage mar oduma okoromo Kenya wuok Tanzania biro to kocho pe border Kenya nitie non tariff issue regulation. Makoro apenjo ni non tariff issues go mago ma osebedo inyanya to e COMESA block ere kaka owinjo bede ni igolo kata ikedo kod non tariff barriers makama. U negotiate to understand. Kama bura mwacho condition marwa en mahama. Kumbranyisi oduma ka biro wacho oduma aflatoxin nyaka be 10%. Ko kendo 10% ok donj. Kati chulo tariff ok donj. Ken chak nyaka be this standard. Ko chopo ok donj. Mago en non tariff not related to tariff. Igeng'e nikech regulation moket no. Not tax. Tax to nyaka chul. To koket regulation ok donj e border. Koro mano jogo tem gigo obed piny mondo watimo hale maber pinje perego achiel gi. Mane non tariff. Kanyo winjo moko apa winjo mago bage no winjo makare. Okay, related to tax ni percentage. Related to kaka gino chal. To kaka gino chal in condition market e piny na.
acha watu mtoka left hand mtoka mbele lakini Kenya kwa watu kwa dware wadwa right hand aya gino ni jo mago bende owinjo ka kilero kanyeyo makari yina mar mondo mi aduok Nyangwese twak Nyangwese wacho ni ibo bedo ka ingiso moko kuom communique ma joten pinje bro bedo ka kete kokgoni chima kawuono ma gibro bedo ka giromo kendo giloro ayanga romo mar COMESA mosebedo ka dhi mbele pacho ka gin moko kuom ang'o giri ma winjo be ni gikete kokgi kawuono mondo gine ni pinje 21 manitiere bwo COMESA omedo timo hale yo makare gik moko kaka non tariff barriers bende koro oked godo kata ne kaka inyalo gol moko kuomgi mondo ohala omedhi maber e kin pinjego. Nyangweso. Erokamano Joyce, ing'eyo ni romo ka romo nyaka bed gi giko mare to gi gik monego bed ni ji winjore. Achiel kuma gima ng'eyo ni dhi timore kawuono maberie moloyo kata manya dhi kelo lwasi maber mar timo wale gwenge ma COMESA en digitization and also regional value chain integration ma gidhowa ma jokanyanam ni keto owala e yor mbui kata tiyo gi mbui kata lony masani mondo mi owala e kinde COMESA member states ka e pinjewa mag COMESA gi otimre mapiyo piyo moko ochuno ne nyaka ikaw sache mang'eny ahinya kinyalo lando mwandu ni miloso Migori mondo mi ng'at mane Zimbabwe ong'e ni ma Patrick maloso soya beans ni kwa mfano e Migori kata ilose Thurwa Magunga kucho. Koro ma dhi kelo lwasi maber jotend jopinjewa dhi keto lwetgi kuom ere mise minyalo keti mondo mi joket mwandu ma kaka private sector to gi sirikal nyalo winjore ni magi e yore mwanyalo keto mondo mi wane ni e pinjewagi waketo tudruok makende aito gidongero automate yorewa mag timo wala ma achiel kuom gima gidhi keto e kokgi kawuono. Kendo mar ariyo yiena mondo awach ni jotend migepe jotend piny kang' dhi romo gidhi keto lwetgi e weche mag mise motegno mag rito alworawa kata borders e weyo mondo mi weche mag kwe obedie to gi chenro mag kelo kwe e pinjewa gite mag COMESA gi keto tripartite cha winjruok mar riwruok mar EAC COMESA to gi SADC mondo mi otegno mondo chak tich nikech pinje moko ing'eni ne onge e COMESA to moko manie COMESA moko be onge SADC moko be onge EAC. Koro ma dhi keto ma dhi promote gimiluongo ni intra and inter-Africa trade. Machielo ma gidhi kete lwetgi en winjruok e kind the private sectors to gi SMEs and government agreements kata partnership not agreement. Chere kaka joket mwandu kata industry players manie pinje COMESA gi ere yore ma ginyalo tiyo godo gi sirikandgi mondo mi owala omed ting'ore malo kwaketo lwasi makare kawa waketo wechewa mag industrialization odhi malo ma idhi wuoyie. Machielo ma gidhi wuoye en jo SMEs iluongo ni the SMEs engagement nikech kaka ing'eyo Joyce kwa mfano Kenya joma timo wala mang'eny ahinya 87% gin jo informal sector yani jo wala matindo makata kidhi Yosirare kocha idhi Busia boda kucho idhi Kisumu ka iyudo ka jok mago wala maka piny orunie to mane gima ging'iyo jo informal sector gi to informal sectors gi COMESA dwaro mondo mi ging'i kaka ginyalo tego the SMEs jo wala matindo gi mondo mi obed gi teko mar chiero owelni e gwenge magiae
ma dhi ting'o malo weche mag the national income, regional, odhi chako ting'o malo regional integration, to kendo dhi kelo ywayo iluongo nang'o foreign exchange, pesa ma oko, miyo to gi innovativeness. Koro gin weche adek, trade, investment and innovation. Koro ma winjruok mabe gidhi kete lwetgi. Machielo mana dwa na wuoyie en weche mag iluongo nang'o, nitiere gima giluongo ne communique magiloso kang romo ni rumo, iluongo ne the monitoring of this iluongo nang'o monitoring and implementation framework. Yore mamage ma koro piny ka in Zimbabwe to in yore mage commitment mage ma iketo ming'iyo ni industries mag ere kaka ibiro konyo through incentives mondo dong ni joka na lero ni waduok mwandu mwagolo oko kata ma oko kaka import substitution strategy jam magi presidents dikete lwetgi mondo migi winjore ni in ka in president mar Tunisia kata mar Somalia oningo beni identify local industries ere kaka di support local industries migepe kata masinde wa makonyo loso mwandu mag piny. Koro ng'ato ka ng'ato president ka president wacho ni no ana commit ni adhi identify local industries kaka Kenya. President William Ruto bro ng'iyo ni local industries magwa gin magi based on competitive and comparative advantage. To magi kako ningo wakonygi. Koro mai gima ka gidhi romo kendo to gidhi uso ging'iyo ni wan nyo wawinjore ni industries maga kaka Tunisia gin 10. Tapar giloso mwandu machalo kama. To watimo gimiluongo ni regional integration, regional intra and integration. Tenani koro watudo mwandu wang'iyo companies magolo Kenya gin ang'o magiloso, to Tunisia gin kembni mage to giloso ang'o, to mwandu gi ka gin Tunisia onge tiende mondo Kenya ogol mwandu gi Saudi Arabia to Tunisia ne ka wanyalo kawogi. Mai madhi kelo lwasi maber mar ohala mondo mi pinje ma komesa oyud yot. Magi dhi kete lwetgi mogik en change of leadership ma bende oningo bene un kaka un Nairobi ang celebrate. Koro wang'iyo ni handover mar leadership ne President William Ruto mondo mi koro okaw ayanga ng'weje ni ma onge tripartite kaka SADC gi komesa gi EAC be poden jakom mondo mi otegno kabisa ma ang no timbre nyasi makende kawuono dala mar Kenya to magi ang ne giketi lwetgi mondo mi gingi kaka trade policy influence mage gin weche mage ma jo president wa koro koka komni ding'iyo toke gachiel ni gwenge ma komesa gik mowinjruok gi kata dhongere luongo ni resolutions oket commitment jotelo te mag pinje gi osign agreements giketo commitments mondo mi lwasi go odhi e yore maber. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya kendo ilere ala kaka Felix in bende nitiere kod gino minyalo medo kotudore kod gino mowinjo bende timore kinde ma jotend pinje mag Afrika bro bedo kar ok jotend pinje mag Afrika jotend pinje 21 manitiere riwruok mar komesa bro bedo ka kete kokgi e kinde ma giloro ayanga aromo margi kawuono. Machielo en adwani ilera ne mano kotudore kod wechego mago mag tego ohala inyanya to mano mitime yor mbui kata gino miluongo kanyo ni digital trade. Owinjo bedno obo bede yo machalo nade mar mondo mi ng'ato kata matimo ohala to intiere import ka achiel kod export owinja ne mit mano mar tiyo gi mbui kata lony menyasani e timo ohala mare kamoro amora ma intie obede Kenya ka odwa tero mwandu oko obo bede onyalo dhi mbele yo machalo nade kalo ni wang'eyo ni thuon wach mano mar higani mano mar komesa en mana nyayo mana kanyalo wache kod dhongere en leveraging digitization to deepen regional value chain and for sustainable and inclusive growth. Digitization nitiere kanyo tiyo kod lony manyasani kata mbui. Erokamano Joyce kuom penjo no. Anamor kaka party kokete ka wacho gibo end up with a communique magishon declare hamano. So man biro at the end of the discussion. Kori wacho kaki wacho digitization no awanyisira nyis kaka obokonye Kenya ka. Chakja rech moso rech Kisumu. Chon nen nyaki dhi market ikaere iusa rech no ikiduogo find out gima litime koni.
To sani, because of digitization, akete a platform, digital platform. Tineno, and rate this type of Bena or Bambo, whatever it is, I go. This is the package, this is the size. Anyalusungo, kiona pesa. I don't have to be rokonim, you know, the pesta konimo. Manishon current digital. For example, kata flowers muk na Ivasha, kadi kunemoko. Koroji, Yoba Pido will show a platform. Mawo mango, this season, one red roses or white roses. Wapake like this is the price. Box chalhama, imia pesa tauru, mando digital. Jamira the same. Jako figiti the same. Koro digital platform. So these days, oknyake there that market. You show it in the platform, you know prices. Tokata ko bedo ni ibo bedo ka inyise e platform matene ni nyise ko kale yor mbui. To bende mwandu makamano mar mondo mi owuok ka kodhi e pinje maoko, wantiere kod gino miluongo kanyo ni infrastructure kata yore ma itiyo godo, mano mar mondo mi owuok kae ochop kata e pinyno, mano mar manitiere bore uro kati kod ranyisi Zimbabwe kata Zambia. Ere kaka winjo be ni romo makamai kinde makoro rumo joten pinje 21 kata moko kuom gima biro bire pacho kae. Ere kaka winjo be ni gitego kata giloso weche mag infrastructure mar kato bedo ni yes koro gise depend kata giketo gitego tiyo kod yor mbui e yor timo hala to infrastructure kaka mwandu no biro bedo ka wuka kadhi e piny mamo ahinya to mwandu makethore piyo obed maua obed alode olemo to kata mana rech. Ingeni giwacho infrastructure nyadiriyo. Digital infrastructure and road infrastructure. Digital actually platform tineno tichulo. Iwinja. Road mano called the government of the day. Kor kalingumabu kena kere by air or by road. Lots of infrastructure and dara and that specific country their budget. Kor wano kawane digital platform. Manya is going to show gimantie and it will be digitally. Manage change. A digital intervention muketka. And then digital kakurs ani kataka dio kinekiti mahala chon ite documents ite invoices indiko invoices lodging document back transport kit to iketo kamera chel kor goods sano kete mamano scientific multi single window ubeti office mari te lodge to single window to gishon angoma do kit moro Zambia na kibet ge ilo certificate moro kanyo rules of origin nyisigi kadware tichulo duto mane platform is mine hama tichulo kisa chulo ko goods work to the in that country mane digital technology mar changing. In fact I get what digital mopogore Joyce andiko book moro maluo Clans and Legends inte digital aspect to the book any some te bukanyo ti QR code iwinja I click tendo kaji wuoyo mano e digital so any part of the world you can see it. Somewhere in YouTube, somewhere in YouTube, or continue QR scan, called Magotegi digital technology. The world Masani, digitalization or change. Kakasi men going to see must got everything for you. And address book, and Guminyalo and capture and picture, and all the whole lot you do. Cut music, cut entertainment. Call Manta digital. Koro halamasani gichoko digital technology and the young men of today again that's the part of halabagetimu. For example kadenge kaka Zambia kumake na goods na the I don't doubt to the Zambia through the Google digital technology Google anyale no kamodi and hama storage macha nyama ngache beneno storage mara tanyisen ka my goods kirigama koro digital we can see without going to some places mane digital aspect of gidani and then you go to regional chain regionally a region mag concentrated chain value chain korbe kwa value chain kaka mag services kata mag supermarkets kata mag supply of services kata goods ko timugino regional level and then talk inclusive sustainable growth ke ichako digital make it be sustainable okitime chatiwe and the world madisane digital your phone here has got everything everybody has got phone Kenya about 60 million people kila mtu ni sim and sim is like your DNA now all the information ngoka kanyo in terms of invoicing, in terms of sending goods, in terms of also getting more information, in terms of entertainment, in terms of music, name it is all there. And conditions majoka don't tell goods ka beginnings digitally. Calling yon kidwa tero flower, kidwa tero kama angma doare. Iso muka nyingi doare gini tingiyo. Kori feel kaka doare tekitero. Mane digital
interface. Adwa ni Mark Parono waka uyo madundo to ka waduogo wabo bedo kwa duoge telo mogik tetelo mogik wabedo ka watwa kaka winjo bedni itego partnership kata winjruok kata riwruok ma Comesa kata pinye manitiere godo manitiere boriruok mar Comesa kod AU kod African Continental Free Trade Area inyanya to gisani ma jotend pinje mawuok boriruok mar Comesa Romo bore Nairobi kaja kora moge jong waka uyo madundo ote magi medabo bedo kasomo kiki dhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Challenges mokongo mabewi yani will godo mano niga mention we have a big gap in Kisumu ni onge ngat ma produce bottles sanyiso jodala wani opportunity mar goala nitie market bene nitie yengere kaki uso jado usupi onega timango first of all ingi capital midwa chako godo and then muhimu government policy to kama inti accessibility how do you access the market. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Machiegni kendo nyakora mugia juangi tilo mugi ketwak maro e cheno mar mbako romo kinyi makawuna soma ne ote mar injine Lazaro Kanyambok ngisa kai ni Afrika koro osechopo kama nyaka gi invest in research and innovation. Ocho kai ni African countries osebedo kotegemea European Union magi lokore joma ni called physical disability. Donge nyocha gilan something a war between Iran and Israel. Iran being ni onge kod any godfather in Europe, sanigi temo develop their own scientists kata bed ni podi gin inferior ne Israel kamano. Koro Africa ka one code several PhD holders to pod wa import nyaka kiberit. Ocho ni Africa mondo chaka unified their research centers kaito gichak healthy competitions over development, not military mighty and civilian disobedience. Mano injine Lazaro Kanyambok mar Kariobangi jamaguye Kanyada East. Mecholo ote magi nyakona mugejo ngabo bedo kasomogi e kinde modhi mbele kotwak maro kodhi mbele adona chak kodi Felix Okach. Ido duko inyalo duoke. Highlight Lazaro zupenyo mabe research and innovation. Research okuzo kisomo gine ketemo bet research on it. Like in medicine the world. Jomatimo research makelo medicine are not doctors. Get research fellows. So induced my research.
2 PhD kitabat PhD on trade PhD and bedo limited to kaki dware ni ke supervisor ken mandi kandi kama no ken tiweyo okidhi beyond that unless you work oko can you yes koro PhD oken any somo gina up to the given level inyalo per idea but oken igolo idea manyien jomoko tie fellows researchers magolo new ideas and I explain further key like currently kubukumon on local lands and legends nandi kubuka as it is kose okasomo gino to juguna story mandiko kasa ndiko jande kan wach mzigi no kuber ket YouTube ina no man innovation biro mokangeyo mar ketama koro those ones you don't have to have PhD and it trend with the times business trend with the times not the PhD and kado and then in limited to what the university wants to do I said you could be no university kanyo kodhi kamoro but it was a good question from Lazaro. Ayane ka nitiere penjo machielo mano mar Malakai Orondo wacho naneno Komesa ka an Mombasa wacho ni Komesa chikene beyo lakini aneno ka pinje mang'eny ok lu free trade barriers procedures pinje jirani mekwa chando jolupo ma Kenya to gina to mwandu mekgi donjo e Kenya mayot apenjo jolony mano Felix kod Nyangweso olerie ka wechego olose e romo masaneni penjo mar Orondo by Orondo is very good and Orondo penjo makare piny ka piny Komesa kai gi come with rules they're not trading chike mar tariffs mag non tariff gin chike now ka chiko oketo no kaka America for example chiko America oketo tariff okelo chik mon nyaka riemb immigrants kose to kibiro Kenya ka immigrants upo koro kokilu chike tabu in mari kibiro wach rech kakwa gineno ka okilu chike to jokaluo tabu in mari koro an individual countries to follow chikego koro gima tari gire ka gima Komesa ka en chike mag timo halo between the countries jomoko luo chikego jomoko luo chikego ilero kanyo makare nyaka ka nitire gino ma Nyangweso nyalo medo kotudore kod penjo ma Nyakwara Mugia Jwanga penjo e kinde modhi mbele ko twak maro Nyangweso to kamana awachne piny gero kod weche mag timo nonro kaka owadwa nose penjo kendo jiwo nonro kata research nikech kama ok otimore to okibing'eyo ni market global market kata Komesa ka ere mwandu madwarore e piny machalo kama sama chalo kama kwa mfano Djibouti dwarang'o e season mane Kenya dwarang'o e season mane magi nyalo tim mana kotim nonro to kata mana weche ma jotend pinje dhi kete lwetgi kawuono mar innovation agreements kaka ginyalo support innovation gigi duto inyalo mana ng'e king'echo ni chon loso chai kata mondo migol majan e puodho pod idwa dhi use gi ogunia to nego be ni mede dhadho kaka value addition ere yore mage ma nyalo reduce cost kata manyang'ado ngarama magi ng'eyo mana kotim nonro machielo omiyo anasiro mano ni pinjewa ma Komesa kata FCFTA mwadhi wuoyeni nyaka invest e weche mag timo nonro nyaka gi support lwasi wich maler kaka neno ma wadwa Felix ndigono ere kaka de kony jok machalo kamago mondo mi obed kanyalo offer advisory kata ng'ado riekni kata chiwo nonro makende kaka wanyalo loso migepewa kata utewa mwaluongo local industries mondo compete gi mamoko nyochi winjo ka wuoye ni kaka ing'eyo kwa sukari kwa mfano sukari wae pinje mag Nyanza ok nyal yo mapod giloso go kata giloso go weche mag sukari ok nyal compete gi sukari madwa Egypt ka nikech gin pod gitimo traditional methods e weche kaka cane magipuro ginane magitiyo godo kaka giloso yore gi mag puothe kaka gitimo packaging mini winjo wadwa Felix Wuoyka magi nyaka wang'i to mana kotim nonro aeto wabedo very competitive mogik nena penjo ni Komesa nitie pinje moko maneno ni gin mwandu magiloso bere moloyo koro gidwa kodonja aparo ni gik machalo kaka market protocols kaka kawuono gima gidhi kete lwetgi en weche mag border lwasi kaka wanyalo loso border post
kaka serikal ka serikal kaka kwa mfano Uganda, Kenya, erika ginyalo winjore ni gidhi control entry points mag border posts gi kata corridors kaka nano northern corridor ere kaka mwandu oningo donji, mwandu oningo wuogi. Magi aparo ni law enforcers oningo bedi kao thuolo make nikech presidents keto lwetgi aeto pinje waka nitiere migepe mopogore opogore. Koro policies gi kosekali kata agreements gi mobedo sign. Ten teach mondo en teach wa kaka the private sector, all stakeholders, nyaka government agencies, nyaka mini winjo kowadwa ne wacho mang'iyo regulators machalo KEBS gini ka. Ere kaka ging'iyo ni mwandu mage madonjo nikech gima bende chendo ma support gima nowadwa no wacho mine penjo mwandu madonjo. Kenya kaka ikawo mwandu auchiel kin mwandu auchiel go king'iyo ariyo kuomgi kata adek gin counterfeit tieni gin mwandu moko winjore gi ngima dhano moningo usi to wayawo thuolo malach nikech wan e COMESA, EAC to gi weche mag CFTA gi ma wan wayawo borders waka Kenya mwandu donjo koro yudo ka bende gin cheaper gi bech gi yot maloyo mwandu milose Kenya. Omiyo ng'ama loso mwandu ne kaka oloso yo Siaya kocha, oloso pinje kata magwasi kocha mondo mi ouse e chiro achiel ni nikech mwandu moko se ya Tanzania moko wa Uganda to gin bech gi yot. Koro magi gik ma jotend pinje karomo kawuono onego wang'e ni ta in terms of competitiveness e region wa ere kaka wanyalo regulate ma mondo mi okony motivate local industries and local innovators mondo bendo yudie thuolo mar uso nikech chiro to duong'. To chiro duong' idwa dhi use ang'o? Nikech mwandu midwa dhi uso ne kumoro an Patrick olose e yore mamoko kumoro serikal ochiwo gimiluongo ni industrial support kata industrial incentives. Koro wan stima kata mwayudo tarif ne ni piny kaka kidhi Ethiopia en amemba ka yudo tariffs mage ni piny kaka mag stima gi kata king'iyo Uganda ka. Koro iyudo ka mwandu mage loso kodonjo Kenya to usore nikech kisomo the law of supply and demand iyudo ka kata consumption ging'iyo ni ere gima beche yot nikech ochumi bende tek. Koro kodhi e supermarket iyudo ka gidwa ng'iewo kata mwandu ma Sudan, gidwa ng'iewo mwandu ma kata South Africa easily ayudo ka giweyo mekwa gi. Koro magi gik monego bende waketo lwasi maber jotendo wate county governments, governors te, senate, regulators kata mana jok ma legislators onego ket chike kech joge to kose sign to ng'ato dok gi giro commitment no odok go e pinye to ing'eni priority charity begins at home. Koro yudo ka president ng'iyo ni mondo pinye mabondo dhi malo. Kwa mfano ne ka Egypt dwaro ne mwandu ne ng'eny ne mwandu ne market Kenya en market mare kata tigi Kenya to access regional market EAC market but ma ere kaka wanyalo regulate mondo wabe waket regulation wacho no product mikelo ni ilose Kenya to nyicha wasesain ogirimiti kata winjruok ni gima waloso Kenya oningo beni bedo okochaki kel products ma compete. Ma gima dhi konyo gwenge ma COMESA kata African Free Continental Trade Area. Koko ng'i magi tibro yudo ka nitie dumping nikech kwa mfano Joyce ni giwacho ni no gima chielo ma gidhi keto lwetgi ni no export of raw products. Tena ni okinyal kawo chai titero Mombasa tiuse ogunia iuse ogunia kaka dang cham migole puothi. Koro oningo beni kuongi mede dhadho. Koro kitere kocha to kelo ne piny pesa mani malo. Japur bende yudo yuto. Industries, youth mabe nyatimo innovation be kelo packages bende yudo yuto. IT bro yudo ni within value chain. Gima ne giruongo kawuono ni value chain integration. Ng'ata nitie framework nitie okang' moyudo e mwandu no. Koro yudo ka ng'ato pure, ipuro los chae, ng'ama ong'wede mokete ng'eye chaken fresh, nitie kako dhi yute bonus ne kanyo, kotere industry, irege kanyo, ng'ato bende nitie kanyo gi mashinde mamedo balu. Koro sami tere pinje maloka kata Saudi Arabia kata tere mana kanye kata mana Dubai ka. Tiyudo ka that value supply chain no te nitie kako olose ma ng'ato yudo yuto mare kaluwore kako contribute. To kok waketo lwasi maber. Pod uso mwandu wa eyo maroa kanga wache nao raw in a raw form na pod bro dhi mbele nikech kwa mfano chiwo mana gi chai
ere kaka de wakete to wa package mondo mi odhi malo mana kaka sani neno mi example kaka Ethiopia timo, Egypt timo, to ma sirikal nyaka ket lwasi maber malo enforcers ng'eni waketo chik ni onge gima wuok Kenya iusa ken alot nyaka timne value addition ken rech kako bambo madhi Southern Sudan ka kowuok Siaya wuok Gwasi wakocha wuok Migori iye kocha owuok Homa Bay owuok Kisumo ka oningo beni obambo ni okiusi ausa ni kete osera titing'e kamano titere kucho koro nyaka bedni igolo kata choke ka obedo package maber mine matero ka bedo empowered to label IT bro yudo ka yuto dhi malo magi kotim to wachako keto control our border control tibro yudo ka Kenya okibed dumping market ni wan koro wabedo mana consumption market wamanyo pesa to gik mochamo kata minene e dukni te yudo ka gin mana e pinje ma oko gin under the treaty mar COMESA to yudo ka wane mwainyore aito kwa protect local industries ko local industries oko bedo protected to mimi yudo ka koro lwasi okbed maber gibiro gi yao wale Kenya to giringo gidhi e pinje mamoko nikech gibedo supported koro trade facilitation framework oningo bening'i sana mondo mi migepe duto ng'ato kaw kore aito mai yo mawadhi dongruok madhi kelo go dongruok e pinjewa. Iwacho kanyo makare ahinya Felix nitiere gino midwa meda inyanya to kotudore kod kaka romo makama winjo be nitego inyanya to tudruok manitiere kin AU kod African Continental Free Trade Area. What's your background mane e kodonj kaka AU ge Africa Continental Free Trade Area? Achako no World Trade Organization riwo opinje te trade together. Iye kan nigeri recommend nyaka bed regional trade manyalo konyo countries dhi mbele. Regional trades go kibio Europe nek chako EU. Europe moko nigi pinje mopogore mang'eny. Migi biro piny achiel gero EU 20 pinje 27 magene achiel. Britain okunkuro. Pinje 27 gi e kind ginyalo kadho in freely ai kod gin one currency yun euro. Koro mano improvement mar regional trade Europe. Kibiro Kenya ka Africa ka ne wan gi East African Community masane en sano okaw 7 countries. West Africa timon ECOWAS. Kibiro ka Southern Africa SADC. Kibiro ka tie COMESA. Koro magi gin regional trades. Then over time AU or come up no go together, hence Africa Continental Free Trade Area. Koro regional tete one maduo block achiel Africa Continental Free Trade Area free within all of us. Manage Genesis and up to what you call equivalent Africa Continental Free Trade Area. Nison kore kanyo what will make sure kata goods can move freely, services move freely, patenting trade aspects of protection move freely, goods manufactured move freely, diamonds, raw materials move freely, money objective mar Africa Continental Free Trade Area. Then koro your bill also regulations bedo seamless kaka settlement in EU mutingo pejadi piero koda berio. Wadonge daka matin mana mapiyo kwa tiego. Kwa tiego kanya upon the counties kaka party ko wachi benene ka tig the county mondo improve Ohaland connection worldwide. Counties wa. Nikechika counties timu maber kwanyalo uso nanas oko, kwanyalo uso mangos, ada kaka pinje moko uso, eko beto ko hala maber. And uso gimoko kelo pesa, create employment, your life conditions improve. So we should focus on that. Watch ni mugik. Mugik Kenya. Watieko. Mana mapiyo pio kapo kwa diri nyangwe sen bindo chiu pache mugik. Okay, to this over. Anandiko Luo Clans and Legends book. Book bookshop step. Otingo all clans. And wecho ng'eyo, nikech ng'eny wechowa gikia clan gi. Kora kedi gimoro magipuonjre go ging'eyo. Kora pa jito opuonjre wange kakwa chal kwa dhi mbele. Nikech kwa ni achiel, oboro achiel politically, economically, socially going forward. Koro wapar kakwa nyalo improve countries wa to gimandiko. Erokamana inya Felix Okat. EBS jalo nyeche timo hala kata multilateral trade expert kumchope studio maro e county ma Nairobi ka wabed kod twak. Patrick Nyangweso wach ni mogik ka watie kod twak maro kiji makawuono ka intiere South Africa kono.
Joyce, wach na madanga wache yena seconds ariyo kenda mule FCFTA. Gini riwruok ne kano bedo e force higa mar 2019. Nen kod geno malach mana kaka wasewuoye weche mag yaro chirni keto lwasi maber. Magi duto aparo ni poka gichopo kare nikech kata free movement ni mara goods and people across Africa poko bedo nikech pod ineno ka pinje moko pod oketo lwasi moko matek ahinya ni ndeke ok nyala Kenya to dhie moko be ok nyala to lwar Kenya. Infrastructure development mane objective mar inter-African trade ni poko losore. Kora paro ni magi bende gima jotend pinje karomo noningo be ni omulie ne bedo no se bedo ratified kama under as a EU framework oningo be ni lose mondo mi owala intra-Africa trade mapod mana ni 17% kende osudie kato bed mana 30% in the next of 5 years or 10. Kora dugo wach na mogik. Wach na mogik ne COMESA te nika wecho selosie to koro en mana odwadu e counties wa kaka wa promote weche mag intra-Africa trade ni wabe wa promote intra-county trade, and intra-county trade. Wabiro mana yudo teko makende mar tero mwandu oko e markets mag COMESA gi kopone ochakore ni wa promote lwasi makare e counties wa. Koro akwayo jotendwa ma Siaya, Migori, mawinjo waseche gi de Homa Bay to gi Kisumu. Jo wala bende in kaka ng'ama telo ne county kata mana kaka jotendwa opogore. Bende ung'eyo ni jo wala ematego county bedo gi nying kata ting'e malo e weche mag nyayo dongruok e weche mag kelo employment opportunities kata kelo innovation. So ne waneno ne watem jiwo counties wa mondo wa enhance production, wating production wa yuto wa be malo mondo wayud gima dhongere luongo ni surplus. Sama watingo yuto wa be malo kata production kothe duto ma ji puro to wabedo gi surplus eka wadhi timo value addition. Government waute mana manyo investors kaka gitemo matek ni mondo mi okel small cottage industries e gwenge wa mondo los mwandu. Joisa mo wawueni onge tiende mondo mi kata county wa makaluo ogol kaka mo sunflower ni pod igolo Egypt ni kore kanga chied kode pinje magwasi kocha. To sunflower inyalo puro maonge kata fertilizer to iyudo common user facilities ka kopone county governments ogerogi to umedo value addition to wabe wagoli e mor sunflower kamano kata soya beans to water ne soya beans ni kidhi ngiewo kata e supermarket 50 grams kende dhi mana siling 300 gi wiye mano local market. Koro kikele kata South Africa ka dongi bro use kata mana $200. So mae gima ne aneno ni mondo mi waji mondo gwenge wabendo dongre ochal gwenge mamoko bende wa yuto wabro wacho ni wabende riwruok ma sirikal kelo kaka COMESA, EAC, SADC nyalo konyowa kata mana CFTA. Erokamano. Mogik kik wayie watieko gik milose Kenya bede Kenya to wan ok wanyatero gi chiro maoko nikech waweyo border wa inya mwandu donjo miyo koro kill local initiatives kata local industries. Mogi kabisa wae watieko nyango situlo marwa rumo made in Kenya wabed gi appetite mar ng'iewo made in Kenya nikech waero mana gik moko ni made in Egypt, made in South Africa, wegi kanyo koro mae madang mi wadongre erokamano wegi kanya ng'eni weche to podi ng'eny ahinya kata kamano wagoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari uri kodwa e twak kinyi ma kawuono mano Patrick Nyangweso jatatije National Taxpayers Association kuom chwalo duondi kaachiel kod chwalo palo maleo ma jopiny owinjo bed ni ng'eyo kotudore kod romo mar COMESA mosebedo e pacho kae kochakore chieng' wuok tich kendo romo makamano bro bedo karumo ayanga. Felix Okach imbe ndagoni erokamano ahinya kuom chopo e studio maro. Nyakwara Mugia Jwang imbe ndagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mosechopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. Odiochieng' ma kawuono wang'eni jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka iketo kaka jakom manyien mano mar COMESA ka jalupne biro bedo ka wuok e pinyno mar Zimbabwe. Nyakwara Mugia Jwang Elonya wadwa Sharon Ong'ao mana bedo godo kawuono wakwayo ni mar mondo mi bed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.